Asa ng'iyo framework mare. Yani Sharon ibet pindi wach mani where we are heading to other country, what they kanye. Hasla fund muko ngoni face a lot of criticism from opposition. Kara joma ntie serikal owuon moko ntimo tamare kode. Ifa kar sani ntie joma sedhi court kai work ni ginie. Ere kaka gini be accounted for. Pesa ni framework mane man timo at least di neni gini kelo difference ngio mar ngato. Ko chaka ngato give elfu a beach. Mia beach wala mane mi dati mo mi goli from Mia beach ka to nyaka mbele. Then insini yani pesa ni the more interest mi udo kai ni bedo into savings. Ko ida be ni olo then chulu gini in a span of 14 days. And gi a lot of loopholes magini in the long run let me tell you gini of the bedo successful ada kon today give is just 1 year. Rongen billion per beach. In kyo cheto kodi bedo successful to jatan piny Kenya mabende no yange wacho kaka it's a success. Wacho ni kinpulu marunda alapa gari okenda omenda mose kao mose duoki yuto mabende gise yudo kanyo. Success bedo measure nango. Ok mane Nashon page. Success okay measure ni billion apaga bicho za kao pesa. Man of success. Man of success. To kama naka nujo do ching manyoro ni njo kaja ten piny Kenya bende na seyo jo siasa. Mabendo se program naka go siasa gi wach mar omenda mar Hasla.